nikiwacho some points kaka shida mani piny luo to ni yanyo Raila. Ng'ama dibi studio ka ma wiye ngima kaka an machak yanyo Raila. Isewinjo kata inwa bedo ka kodwe studio ka idwana kwan ni onge ngamo yanyo Raila bwana we whip emotions mag ji niko wach ni anio ni odiemo ngede gini kata nyis ma jo piny sani ni ornwa uru message ka oseyanyo Raila gi jo UDA mananza koso kodi ibro collect kata mo mana ka nyalo gibero pogruok mar paro nyaka gi withdraw that point mani yanyo Raila because onge ngama wiye ler manya bi studio ka to chako yanyo wadgi ka onge gimo timoni iwinjo gima penjo ga odede gini for example gimo sebedo ka timore ODM ging'eyo iwinjo koro ka ng'ato wacho niya an adwa chung bunge oketa golo siling milion 5 ng'ama chielo bo chung bunge tika chiel oketa golo milion 3 modede gino ng'eyo ni osebedo ka timore ere gima rach ka ng'ato complain no mae pesa ne donge mane miluongo ni chal ka ng'ama itera ni dhi uso na puodho iuso na puodho maonge kendo iuso na puodho kingeni puodho midwa uso na ni to kidwa uso na mano waluongo ni konma to kasa ma idwa miya otiko to kendo idwa miya otiko mingeno kibimiya then ikaw pesa na ni dhi miya otiko ni finally bo kimiya go pesa na bo kiduogo na mano donge konma ko wach ni ma konma no uso ticket o chiwo ticket to ko chiw to ere makosa koro ngae konman koro ma emodede gini wacho ni yanye ng'ato the truth en ni yangawa ka wan oganda ok wanya yie gi ni wan gerre mondo wasongi to we wacho ni ani jomosebedo ka yanyo Raila onge ng'ama nya wuotho e studio ka yanyo Raila gimo wasebedo ka wawacho an pod wabro wacho ni jakom en jatendwa kik upani unu muere molo wan osekonyo kata moloi